Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi machielo mar Jumapil ma Nyasaye maduong' mar nyalo osetimo. Okinyi ni Nyasaye maduong' Jehova notimo ng'wono ochako keloya Lolwe TV ka kaka pile Jumapil ka Jumapil e sa machal kama sa ang'wen nyaka sa ang'wen gi nus. Wuoro maler otimo ng'wono adiera osebedo Kristo kendo osebedo Ruoth e ngimana nyaka e oda. Ma en Jumapil mogik e dwe mar abichni to Nyasacha otimo ng'wono okeloya ka mondo wachak walosie kendo wago mbaka kuom wach Nyasaye ma Ruoth oketo e chunya kendo oketo e lewa. Odhiamboni kata okinyini adhi somo weche ariyo mondiki e Muma. Bang'e takwayi mondo ibed piny, ilos yie kendo ilos winjo to wawinjre kuom wach madhi somo. Toke to wabiro lamo Nyasaye to wabiro neno gik madongo ma Kristo timo. Ka in minena mokwongo luonga Bishop Joseph Odindo, ajasembe kakelo kit mikayi, ajal mowar jatich Nyasaye. Kristo notimona ng'wono mar warruok. Jatich Nyasaye, atiyo tich Nyasaye e piny Nairobi ka kod sani. Yiena mondo asom wach mondiki, adhi somo weche ariyo. Mokwongo adhi somo e buk mar Ruodhi mar ariyo auchiel matindo tindo achiel nyaka abiriyo. Machielo adhi somo e buk mar Luka 15 matindo tindo 8 kod 9. Bang'e ibedo mos tiwinja to walamo Nyasaye toke. Muma wacho e buk mar Ruodhi mar ariyo niya, oganda mar jonabi nowacho ne Elisha niya, kama wadakie kodi ni tin, waewo. We wadhi aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato otong' yien, wagergo udi. Nodwokogi niya, ayie dhi uru. Kare adek muma luwo. To ng'at achiel kuomgi nokwayo Elisha ni, yie idhi kodwa, mi noyie modhi kodgi. Kane gichopo e aora Jordan, ne gichako tong'o yien. To kane oyudo ng'at moro tong'o yien, wi le nolwarie pi, mi oywak kowacho niya, Ruoth, aparach, nikech en le mana olo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, olwar gi kanye? Kane jalo onyiso nyise, Elisha nong'ado luth mobolo kanyono mi mi le nolewore. Elisha nokone ni, kawe, mi ng'atno norieyo lwete mi okawe. Luka 15 matindo tindo 8 asomo 8 kod 9 matindo tindo. Muma lewo niya, koso ka dhako nigi siling 10 ma mingli to achiel olalne, donge domok taya mi oywe komanyo maber kuonde duto nyaka oyude? Bang'e oluongo osiepe kod oluongo osiepe kod jogweng'gi kaachiel, kendo owachonigi niya, wachiemuru nikech amor ahinya, nimar aseyudo pesana manyocha olalna. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Kristo asepaki, Jehova asemiyi duong' nikech iwinjori. Erokamano Kristo ma ja-Kalvari. In kendi miromo Kristo ma nyakwar Obedi. Onge jal machielo moromo to mak mana in kendi yaye Ruodh lweny. Okinyi ni Kristo isemiyo ya ng'wono kendo achopo e Lolwe TV ka kaka pile. God wach Jehova ma roho mari noketo e lewa nikech oganda misemiyo thuolo mondo owinja. Jehova iti koda ka gir tichni nikech ogandani misemiyo thuolo. Nyingi oyud duong' nikech isewinja kendo isetimo ng'wono mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasach warruok erokamano kod okinyi ma Jehova osetimo ng'wono. An kod wach matin madwa nalosie kuom weche ariyo masomo e Muma. Wach masomo e Muma e buk mar Ruodhi mar ariyo loso kuom Elisha ma janabi ma jatich Nyasaye kaachiel kod oganda ma bende ne achiel kuom jonabi. To Muma wacho ni odiechieng' moro achiel jonabi achiel kata jonabi nodhi ir Elisha to kono gikono Elisha ni kama wadakie kodi ni ka tin kendo waseewo. Koro Koro miwa thuolo mondo wadhi ng'ato ka ng'ato e aora Jordan mondo ng'ato ng'ato otong' yien mondo waduog godo wager godo udi mathoth mondo mi wabed kod udi moromowa. To Elisha ma janabi nokono jonabigo niya, ayie dhi uru. To Muma oluwo kama wasomo ni ng'at achiel kuom jonabi nokono Elisha kata nokwayo Elisha ni yie mondo idhi kodwa to kik iyie mondo wadhi kendwa. To Muma olero ni Elisha noyie modhi kod jonabi. To kane ginie wang'a yo giwuotho, ne gidhiyo ma gichopo e aora Jordan kama ne ng'ato ka ng'ato onego tong'ie yien. To ndikie Muma ni kane oyudo ka ng'ato ka gitong'o yien ng'ato ka ng'ato, to ng'at achiel kane oyudo ka tong'o yien to wi le manotiyogo nolwarie pi ma jalni oywak mowacho niya, Ruoth, aparach nikech le molwarie pino en le mana olo. To ndikie Muma ni Elisha ma janabi openje ni to leno olwarni kod kanye? To jachiel kuom jonabigi nosiemo kama le nolwarie. To ndikie Muma ni Elisha nodhi omanyo yien moro mong'olo monyumo kama nosiem ni gino lalgono, kama ne wi olero olwarie. To ndikie Muma ni kononyumo kanyo to wi le ne olewo malo. To Elisha ma janabi nokono jalni ni rie lweti mondo ikawe. Eka jalni norie lwete mokawo le manyose nimo, mokawo le manyose lal. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Mane wach madwa nalosi kod okinyi sani mondo wawinjre kuom wach, bang'e to wabiro lamo Nyasaye toke. Okinyi sani Muma ondiko ni jonabi oneno kaka ma gidakie gisehewo to giwuok mondo gidhi gimany gi yien mondo giduogo e dala mondo giger godo udi kata gitimgo gima ne onge. Tiende wach ni udi ne onge e dala manyalo romo ji, to omiyo ne giwuok mondo gidhi gitong' yien mondo gibi gigergo udi manyo onge, mondo gin bende ng'ato ka ng'ato oyud nafas mar dak e thuolo kata oyud nafas mar dak kaka odwaro. To maler wacho ni kane gichopo e aora Jordan to eka wi le manie tong'o yien, wi le nolwarie pi ma jal manyo nigi le oywak mowacho niya, aparach manade, ere gimomiyo aparach? To eka janabi owachone ni siem kama le olwarie. To ka nosiemo jalo, Muma ok ondiko ni nomino wach, Muma ondiko ni nosiemo kama le nolwarie. To ka nosiemo kama le nolwarie, Elisha nong'ado luth monyumo kanyo ma le, ang'eyo ni kwaloso kuom le, le ok en opanga, en gima pek mar chuma mani kod kilo. Muma maler wacho ni gino kama nonimeno, gino nolewo malo ma jal ma nyo ywak ni aperacha norieyo lwete mokawo. Duong' odog ni wuon wargo. To okinyi sani Jehova ochako ora koda sani mondo alosie kod jal moro ma jal moro ma samoro oseywa mawacho ni aparach manade, ma kata katimo ala to aparach, ma kata kamanyo tich to aparach, ma kata ka dhi e tich to aparach. Okinyi sani wan kod jok ma apgi rach, ma kata ka wan e piny Nairobi e boma ka tiyudo ka nitie jok moko ma nyo wuok e dala. E sama nyo giwuok e dala, nyo nitie weche ma nyo miyo nyo giwuok e dala. Nitie gik ma nyo onge e dala, kendo nitie gik ma nyo onge mier. Nitie gik ma nyo ng'ato onge e ngimane, omiyo ng'ato nyo wuok mondo obi e piny Nairobi, kata mondo odhi e piny Kisumu, kata mondo odhi e piny Mombasa, kamoro amora ma initie, niwuok e dala mondo idhi idwar. Aduong' odog ne Yesu ahinya. Ng'ato ka ng'ato nowuok e dala mondo odhi odwar gik ma onge e dala mondo odoggo e dala. To eka nitie jok ma kanyo ochopo e boma kata kanyo ochopo kargi mar dwar to gipo ka apgi olal negi. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Hawi olal ma ji mang'eny nyoywak ahinya. Kata sama waloso kod okinyi sani, wan gi mon kod chwo kod nyiri kod vijana nyaka nyithindo maywak ni apgi rach nikech wan kod mon kod chwo ma kata ka somo to nyo gisomo somo maber kendo ka nyo gidhi e sikul nyo gin agina maber ahinya kendo gin gi barupe ma ginyalo yudogo tich. Kata kamano awi marach nyoluwogi kawuok ka giwuok e dala. Awi marach nyoluwo mon kod chwo kendo awi marach nyoluwo nyiri kod vijana mama kanyo gichopie boma kar dwero to awi nyobedo marach kendo kama gintie giywak ahinya ka giwacho ni yaye an aparach nikech kawuok mondo adhi amany tich to jowetewa nyalo yudo yuda tich adiera to kata kamano an ok anyal yudo tich. Odiochieng' cha Elisha janabi owuok kod joge, owuok kod jonabi mondo gidhi aora Jordan mondo ging'ad yien. To ka ang' ji ng'eto, apako Nyasache nyalo, ka ang' ji ng'eto to ng'at achiel oyudore jal ma ape rach. Ok ji duto manodhi e e aora Jordan mondo ong'ol yien ne apgi rach. Teko yudore ng'ato achiel ma en ape rach ahinya ma ape olwarie pi gima nyodhigo mondo otongo yien gino olwarie pi. Owacho ne Elisha ni yaye jaduong' apa rach manade nikech gira mar tong'o yien mondo adog e dala gira nolal olwar gi ka. Muma wacho niya tek Elisha janabi openjogo ni to ere kama olwarie. Jalno nosiemo kama gino olwarie, duong' odog ne warruok. Jalno nosiemo kama gino olwarie. Teka Elisha noketo luth kanyo, teka le nolewo malo. Jehova oseora ka kod okinyi mok ang'eyo gima oselali ni mama, ok ang'eyo gima oselali ni dichuo, to Nyasaye maduong' ma wuon warruok, Nyasaye maduong' ma bade otimo teko, iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, iluongo Yesu ma nyakwar Jesse, iluongo Yesu mosiep Lazaro ma ja-Bethania, iluongo Yesu mosiep Maritha gi Maria madhako, iluongo Yesu Kristo ma jabarona. En konge gima oselal ma ng'ato dhigo ire ma gino ok nonwang'ore. Ok ang'eyo gima oselal e ngimani. Wan kod mon ma nyo odonjo e keny, kata kamano awi mar yudo nyithindo nyolal, osekwano higni kod chwore, kata kamano nyathi minyalo yudi odno onge. Dhako ni kawuotho kata kobedo kod mon wetene to nyalo nyiero ka en kod mon moko, to kodong' kende ma gichogore e chunye to wacho ni adiera hapa rach manade, nikech kata mon manyo kendi toka mon gi oseyudo nyithindo kendo iluongo gi mama, moko bende iluongo wuone. An hapa rach manade. Wan kod chwo ma bende oseywak ni apgi rach kanyo gidonjo e keny nyo kendo nyako mowuok Kisumo korwa kanyo, dhakono nyo oringo kata gimoriembo dhakono onge. Ochako yudo nyako moro mawuok Kadem, ochamno bende ochako dakgo, mano bende oringo. Kama dichugni obeti owacho ni aparach ma samoro osewito geno, owacho kod chunye ni ok achak akend kendo nikech gima riembo mon ok ang'eyo. An aparach kod mon. Wan kod nyiri ma bende osekwano chwo, gwen osechamo sawasawa, osebedo mia mia, kamoro amora modhiye to en mia, kamoro amora modhiye to en mia. Gimomiyo ochwanyore kod chwo, gino osetame fwenyo, gino osetame ng'eyo, osepimo ne wuon-gi kod min-gi, osepimo ne jogweng'gi, gino osetamore fwenyore. Kama obetie en bende owacho niya, an aparach kod keny, asetemo kobeda kod chwo, kata kamano kar yudo dichwo ma chuny ohero ma bende en dichwo bende ohera, to sama thin wasekosana maring kating'o giga machak aduogi e dalawa, omiyo osemiya nying nodhi oduogo. Kata kama wuothe aonge kod mor. Okinyi sani ng'ato biro siemo kama gino olalie, owacho ni ok ang'eyo gima oselali ni mama, ok ang'eyo gima oselali ni dichwo. Iwinjo mama, kata ka in e dalani kanyo, Jehova oseora ka mondo wakonyora kuom wach Nyasaye masome Muma. To ka ng'ato loso winjo, ma ng'ato loso yie kuom wach mayalo, ka ng'ato loso yie kuom wach malero, to jalo biro yudo gik moselalne. Wan kod gik mang'eny ahinya, wan kod ji mang'eny ma kama giwuothe, kama gibetie, o gionge kod mor, to gibedo gi mor nade? To gin jok ma apgi rach, ma kata ka ginie boma piny Nairobi ka, en ochiemo e shida, orwakore e shida, nyithinde somo e shida, chiemo bende ochiemo e shida, nyaka ot ochule e shida. To wan gi Kristo magolo ji e shida, to mano e jal makelo ne ng'ato kod okinyi sani ma ka ng'ato wang'o yie kuom Yesu, jal maratego Yesu Kristo, jal marahuma, jal manopayo yo e nyim jo-Israel e kinde mane jo-Misri owuok tok jo-Israel ka giwuok e piny Misri kogolgi kod teko mar Jehova, to jo-Israel jo-Misri ang' owacho e tokgi niya, wabiro lawo jo-Israel, wabiro jukogi, wabiro wuodho ligangla, wabiro negogi duto. To kawuono kod okinyi wan kod Yesu Kristo manyalo loyo jasiki alala, jal ma apera chiwinja. Mane momiyo Jehova ora ka ang' walam kod ng'ato kod okinyi, tibiro neno ng'wono mar Nyasaye, obiro neno ng'wono mar Jehova. Ji osebedo kod awe marach, ma wan kod mine kod chwo ma samoro ng'ato ne ochako ala, nyocha kawo loan, samoro nyo kawo loan e bengi, samoro nyo kawo loan e sako. Kata kamano kawacha ochako ala, nyo en kod geno no ala no biro kelo geno ne ngimane kendo nyalo loko ngimane. Kama walose ni loan nyo orumo, kendo kata sani ibandhogo, kata sani kaka pesa orumo e lwete ok ong'eyo, kaka ohala opodho ok ong'eyo, kama obeti owacho niya, an aparach jowa, pesa manya olo, pesa nosenimo. Kata kamano jogowi jobank to banda banda, josako to banda banda, gibiro peya, gibiro kawo giga. Kata kamano kod okinyi sani wan kod Yesu, jal maratego, jal manyalo miyo gimosenimo, gimosenimo matek, mosemanyo kod rieko, gino nyalo lewo malo kod okinyi. Muma ondiko niya, Elisha janabi Janabi owinjo ka jachiel kuom jonabi ywa wacho ni aye aparach jaduong' kech en le mana olo. Iwinjo kata jal manyo olo pesa manyo chako go ala moro kawuono kod okinyi kata ala nonimo ka ng'ato rwako yie kuom Yesu jal maratego jal malero go ala no nyalo lewo malo kendo. Iwinjo mama kata ka in kod hawi marach ma kanyo ichako go and njugu oand njugu nyo opodho ichako idhi e mar omena omena bende opodho ichako itemo kod ohala mar, mar, mar uso lewni ohala mar uso lewni bende opodho kama ibeti iwacho niya an aparach miwuoro nikech ohala moro amora ma kachako tich mar lweta ok dhi maber an aparach kod ohala iwinjo kawuono kod okinyi wuon awe marach no jale mwabiro losogo mondo weyi kod okinyi sani mondo duok api manyo oketho wan gi nyasaye mar nyalo osana ma ja-Kalvari iluongo Yesu ma ja-Nazareth iluongo Yesu ma nyakwar Obedi en ema en kod teko kod nyalo gimosetamo Yesu onge kata okinyi sani biro nyalore kuom jal morwako yie koda sani mowacho na adiera ee asefwenyo kuom Yesu abiro siemo gimolal e ngimana gimonimo abiro siemo gimomiyo osemiya nying wan gi mon mosemi nying nikech gik mabeyo minyalo yudi e dala gino ok nyalo yudre kuomgi kata kowuotho kod osiepene owinjo osiepene go ong'eyo ni ma to ok nyal yude od dhakoni ma ok nyal yude od dichuogni ma ok onyal bedogo omiyo kata ka nitie buche moko miluonge ji osiepe in ok nyal luongi tiluongi nade to in jal ma aperach ma ng'a gima in go malong'o minyalo kele bura kata advice minyalo ng'ado onge omiyo kama iwuothe tiwacho an aparacha an aparach kod adiera muma waliko niya ni janabi janabi obedo kod awi marach ka gichopo e Jordan opo ka wi le manyo en go le wi le oselwarie pi wan kod mon manyo wuok e dala wan kod chwo kod vijana ma kanyo giwuok e dala to nyo gin kod yie ma giwacho ne adiera awuok e bar mama ka awuok e dier koth wuora ka awuok e giranga wuora adhi e boma adhi manyo gik mabeyo mama beda abeda kod kwe abiro kelo gene e dala nyi puonja kod pesa nyi puonja ma dhok orume kul to kata kamano Jehova osetimo ng'wono atieko adhi manyo tich to kaduogo to abiro kelo gik mabeyo kanyo ochopo e boma yie manyo en go yie no nosenimo kata kowuotho kode sani oonge gima ber monyalo timo min-gi kanie dala min-gi wacho ni yaye ere gima nyuol osekonyago ere gima nyuol osekelona seche moko ka minu obedo to bi wang'e go kalakala koneno ka nyithindo ma jirani oting'o boksi madongo dongo donjo go e dala nyiri bende duogo e dala kod boksi madongo dongo nyiri manyodhi oko kaka nyidhi wuoyi manyodhi manyo tich kaka nyidhi manyo kata kamano in gima osetimoreni en ni apirach hawi mane iwuog e dala hawi no nyonimo nikech jachien ma jasigu mok dwar gik mabeyo kawuono kod okinyi akelo Yesu ma nyakwar Obedi jal manyalo loko weche afucha ma kata ka ji nyogo e mbaka ni e ngimani ok nyalore kuom Yesu malero duto te nyalore kuome kuom Kristo makelo golo okinyi sani duto te biro nyalore kuome mano kata juke mag dala nyowacho ni ok nyalore kuom Yesu ja Kalvari duto te nyalore mano kata ka jodalau nyorangi adiera magiwacho ni in to ok inyal bedo kod gimoro e lweti wan kod Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono iluonge Nyasache ng'wono iluonge Nyasache adiera iluonge Nyasache ono gimosetamo Nyasachwa onge an nyaka ne mama nyuola nyaka roma chopo kama nyaka ne wara mawacho ni Yesu Kristo en Ruoth nyaka chil kawuono pok awinjo pok opimna pok aneno pok asome muma wach matek manotamo Yesu omiyo koro okinyi sani awacho kendo anwoyo niya ni kuom Yesu ja Nazareth duto te nyalore kuom jalo moyie duto te nyalore kuom jalo moloso winjo duto te nyalore kuom jalo mowalo Yesu ere gima idwa walo Yesu kod okinyi winjo Nyasaye mar nyalo Nyasaye maduong' mar nditi jal mabiro timo gik madongo manotamo kwere jal mabiro timo gik madongo manyotamo wuone kuom Yesu ok otamore biro nyalore anyala owacho niya janabi oywak owacho niya parach ruodha yaye aparach manada nikech en le manya olo ere kama rapirachgo aloso kodi kod okinyi ni ka wadonjo dwe mar auchiel to negi wuog idonjo dwe mar auchiel kiseweyori kod awi marach wach manyo osemiyo nyieri wach momiyo nyaka jirende kama idakie ong'eyo malong'o ni in gima ber ionge go kendo iluongi ni jal ma aperachni nikech kata kidhi kod mon weteni ka udhi manyo tich mama iyudo ka mon moko ikawo akawa in to idong' adong'a kod lweti in ok inyal kawi kata kidhi e kambi iwinjo kijana ji manyo tich ji oriede gate ji manyo amanya tich adiera to kochopo kari tikoni ni winjo in koro tich orumo tem chieng' machielo kata dhi tem kama chielo karwa ka opong' ang'o ma timora, hapi rach. To wan gi Nyasaye manyalo loko wach afucha. Gik ma nyo jasigo wacho e tok ng'ato kawuok e dala, gima wasigu nyo wacho e tok ng'ato kawuok e ot kadhi dwaro gik mabeyo. Okinyi kawuono sani wan gi Yesu, Osana ma nyakwar obedi. Ere gima api rachgo? Nikech awinjo ka Jehova oselima studio ka, obiro lamo kod dhako moro. Awinjo ka Nyasache warruok, Nyasaye maduong' mar nyalo oselimo chunya sani mondo otimne ng'ato maber. Owacho ni ok odewora. Nyasaye malero kod okinyi sani. Ok atem bende ok awach awacha gima kia. Ang'eyo gima losi. Aseneno gik ma Jehova timo. Kata okinyi sani Nyasacha jaolo onyalo timo gik ma piny ok nyal. Gik ma kwaru nyo ok onyalo. Gik ma wuonu ok onyalo. Gik ma minu nyo ok onyalo. Gima in bende osetami kuom Yesu mayalo duto te nyalora kuom jalo moyie. Okinyi sani biro nyalora. Muma wacho niya ni Elisha okonogi niya ayie dhi uru to ka gichopo kacha to Elisha be ni kodgi eka wi le achiel kuom mar jonabi olwarie pi majal achiel owacho ni aparach adiera aparach manade omiyo awacho kodu kinyi niya adwa ni siem api marachno akia gima api rachgo ere gima api rachgo ang'o mosetimora momiyo ywak apela momiyo ji ochayi nawacho chieng' moro kayalo ka ni gima rachie moloyo en gi kapo ni dhier odonjo mako ng'ato jachien mar dhier en gima rach ing'eyo ni dhier nyalo miyo nyaka nyathi maluwi mar apar nyalo chayi kendo nyalo yanyi nikech korangi to neno kionge kod gimoro e lweti nikech in jal ma ape rach oneno ka gima en nyonyuole e toki to sekadhi afucha to nitie nyasaye manyalo loko ngima ng'ato owacho ni kawuono sani ng'ato biro siemo kama ape rachgo to nyasaye ma janeno jal maneno apanda Jehova biro miyo gino lew malo gima nyose lalano kata ka in dhako manie keny ineno ka keny ni nimo wan gi Yesu ja Kalvari manyalo miyo kenyno ngima kendo iwinjo dichuo kata in dichuo kanyo tiwinjo ka in onge geno nikech isebedo kod dhako higni buora sani tionge kod nyathi e ot omiyo weteni ochayi ji oseloki mbaka e gweng' ji oloki mbaka nyaka jirani kuom Yesu ja Kalvari jal mayalo kodu kinyi sani en ora ono gik mok nyalre kuom dhano Jehova wanyalo gik ma pesa gi dhahabu gik ma rieko mag piny ok nyal gima juke ma dalau nyowacho ni ok nyalora gima jakteche malong'o nyaka ma nyidhiye mitie gi pesa orumo nyowacho ni ok nyalora kuom Yesu ja Kalvari duto te nyalora muma masomo mar ariyo e buk mar Luka 15 matindo tindo 8 kod 9 muma wacho niya ni to koso ere dhako maka nigi siling 10 mamingli to achiel olalne dhako no ok nyalo moko taya mondo oywe ode malong'o komanyo kod lala mondo oyud pesano to ndiko ne muma niya ni to ka dhako ni oseyudo pesa to luongo jogweng'egi kod osiepene to wachonegi niya biuru mondo wamor kwametho kamoro achiel nikech asenwang'o gima nyolalna iwinjo kod okinyi adwa ni ywe chunyi adwa ni many gima nyolal mondo mi wamany gino kod okinyi ondikie muma niya ni to ere dhako maka nigi siling 10 mamingli to achiel kende olalne dhano ok nyalo moko taya mondo omany pesano kod lala ni to koseyudo to goluongo osiepe kaachiel kod jirende awacho niya ni okinyi sani ibiro nwang'o gima nyolal gima nyonimo ibiro yudo ni kendo jok ma nyoyanyi jok ma nyonyieri jok ma nyowacho ni ok inyal jogi biro luongo mondo gine teko mar nyalo mar warruok mondo gine teko mar Nyasaye ondikie muma niya ni donge dhako ni koseyudo pesani donge noluongo osiepene donge onyalo luongo jirende kaachiel kod jogweng'gi kowachonegi niya biuru mondo wamethi biuru mondo wamor nikech aseyudo gima nyolalna awacho kod okinyi niya iwinjo dhako ibiro yudo gima oselalini kirwako yie kendo kiloso winjo ka ng'alamo kod Nyasaye katieko tibiro nwang'o gima oselalini jok ma nyo nyieri ginyieri mogik ok gichak ginyieri kendo jok ma nyo chayi ok gichak gichayi kendo jok ma nyo jari maneno ka gima ionge geno ok gichak gineni kamano kendo nikech gima nyo nimo geno ma nyo oselal gik ma nyo lal e ngimani Jehova duogo kendo iluongo Nyasaye ma jawiro Jehova osewiro ne dhako moro sani Jehova nogo iluongo Nyasaye ma jabiro Jehova osebiro mondo oresi e dala mondo oresi e nyithi dhako moro iwinjo mama kata inyuolo nyithindo machal gi gima nyithindi nouru ni lelo omiyo ji chayi omiyo ji oyanyi wan gi Nyasaye ma jabiro onyalo biro ni kata okinyi sani onyalo timo ni gik madongo mag polo onge gima osetamo Nyasacha awacho kendo adwayo niya ni kuom Yesu ja Kalvari duto te nyalora kuom Yesu ma ja Nazara duto te nyalora ere gima ineno ineno ang'o dhako ere gima ineno dichuo midwa Idwaro mondo water ni Nyasaye kod okinyi sani. Ondiki e Muma niya, ni to ere dhako, ere dichuo moro ma ka gimoro olal e ngimane ok onyal manyo gino. Ere ng'ama dwa mondo wamany? Odwa manyo kodi gino, gima oselalno. Owinjo Nyasache osebiro mondo okony dhako moro. Owinjo ka Nyasache osebiro okonye dichuo moro, dichuo ma ji osechayo. Iluongo dichuo ma mangla, onge ng'at mong'eye. Ji duto te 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 ok ofwenye, ji duto te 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 ji ok oseng'eye, nikech kirange to onge kod geno. En dichuo ma ka ji rango to onge kod geno. Wan kod Nyasaye manyalo golo ura, manyalo golo fuwo. Iwinjo mama, kata ka ngimani osekethore, nidhi kuom dakteche, dakteche nyo temo kod riekogi mag somo nyo tamore. Wan gi ji mang'eny moseidho nyaka ndege mag dhi India, ma gitiyo kod pesa turi kanyo giduogo e Kenya, pod tuocha kod komedore sawa sawa. Wan gi Nyasaye magi mosetamo onge. Iwinjo mama, kata kokinyi sani in e otanda mar midekre, kata in e osiptal, isetemo kod daktari to pok otimore. Kuom Yesu okinyi sani biro nyalore. Iwinjo kata in e odi kanyo mama, ji osenyieri, in kod tuo, iwinjo dichuo, kata ji osechayi, in kod tuo manie ngimani ma jaktar nyosendike barua mogoye raba stamp mowacho ni in ok inyal nyalo kamidaki kamibeti kamiwuothe iwacho ne dirana parach idak kod luoro iwuotho kod luoro iwacho niya an daktar nyoseloso ajuoke bende nyoseloso jolemo be nyosewacho ni ok nyalore kamiwuotho iwuotho kod luoro irito chieng' thoni iwinjo Jehova ema nigi final say kata okinyi sani gima Jehova wacho okinyi mane ma muhimu weri gima daktar owacho weri gi kod gima juoke nyo owacho weri kod gima jonyuola nyo owacho gima Jehova dhi wacho kod okinyi kuom jalo moloso yie mane gima en Nyasachwa jaadiera Nyasachwa jang'wono otimo gik madongo miwuoro mag polo akia kaka iwinja mama ere kaka iwinjo ere gima olalni momiyo ji osechayi ere gima olalni momiyo ji oseloso kuomi okinyi duto te nyalora onge gima ok nyalre kuom Yesu onge gima ok nyalre kuom jawar Nyasacha tiyo asenene kod wang'a kotimo gik madongo ji osego sime jok ma nyorwako yie ji Jehova osetimonegi kata okinyi sani Nyasacha winjo tekone obiro timo ne dhako moro ok awach gima temo owacho gima ng'eyo asenene kod wang'a kotimo gik madongo mag polo mag nyalo asenene kod wang'a kodado ji otuodo mag dala mag siko mag ran mag gunda mag mier mag mifwadhi Jehova nitie kata okinyi sani beni nie dhier mar siko mar dala kawuono kod okinyi ibeni nie dhier man mar de mag kwere mosemaki mafwanda kama idhiye to in kod dhier kata iti iwinjo mama to onge gima pesa timoni iwinjo ka in kod jochiende mage mifwadhi jachien mar mifwadhi en jachien ma ng'ato yudo pesa to po ka pesa orumo e lwete ok ong'eyo kaka orumo ka osepesa oserumo koka wang'e yepo openjore niya ere kaka pesa orumo mago jochiende mag mifwadhi jochiende go ong'eyo Yesu kata in gi jochiende mag dhier manyo mako kwaru ma in bende omako wuonu kata ka in bende iwuotho tineno ka gini gir dala in bende osemaki manano kata nyi somo kata idhumo this and that tineno jachien omaki amaka onge gima ber minyalo neno kuom Yesu ja Kalvari owacho duto te nyalore ok ang'e ka ng'ato oseikore madwa lamo kod ng'ato Nyasaye adwa lamo kod dhako moro Nyasaye iwinjo nade okinyi bende nyalo siemo kama gino lalie iwinjo nade dhako iwinjo nade dichuo onego alamie kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel mondo Nyasache otimni ng'wono awinjo teko mar polo awinjo Jehova oseyawo polo awinjo teko mar nyalo mar Israel kod okinyi mondo otimnie ng'wono ji osenyieri ji osechayi ji osegong'uli kata kawuono kod okinyi wan gi Nyasaye ma jabiro ne ng'ato awinjo Jehova osebiro mondo otimne ng'ato ng'wono awacho kendo niya kinyalo go chongi piny tadwa ni go chongi piny irwak yie mana kaka ondiki e Muma e Jo-Hibrania 11 matindo tindo 6 ni ng'at mabiro ir Nyasaye ondiki niya ni ng'at ma onge kod yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye nikech jal mabiro ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie to en kod mich momiyo jogo madware jal mani kod yie kod okinyi Nyasaye dhi timo ne ng'wono go chongi piny kinyalo mondo irwak yie kuom Jehova kinyalo mulo TV dwa ni mul nikech awinjo teko mar polo koselimo ya ka e studio ka winjo Nyasacha Nyasaye manomaka Jehova manowara nigi nyalo odhi timo ng'wono ne dhako odhi timo ng'wono ne dichuo ok odewre gima ji osewacho Nyasaye mani polo nitie odhi timoni maber iwinjo jal matuo kata kok inyalo go chongi piny rwak yie kama inindo tanda mar midekreno Nyasacha dhi muli kanyo yie mondo lam kodi Nyasaye mondo wane teko mar nyalo mar polo Nyasacha kendo wuonwa wuoro maler Nyasacha warwa. warruok. Amiyi duong' ja Kalvari. Mae wach momiyo ne wara. Ahulo weche duto Jehova mane ikete chunya kendo ikete lewa. Jehova malo iluto kwachni maselero. Timne dhako ni Nyasacha, timne dichuogni, timne nyako ni ruodh lweny, itimne Nyasaye maduong', ikel gima oselal. Jehova obede manitie mondo nyingi mane gi nyalo, nyingi mane kod teko oyud duong' mosiko. Erokamano gi josetimo mana kuom yie e nyingi maler, nyingi mane gi teko, nying Yesu Kristo onego ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu erokamano. Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Bed kod yie ma onge kiawa ni Jehova osetimo dwaro mar chunyi. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajatich Nyasaye, ajaseme kakelo kit mikayi. Ka in kod wach midwa ni walami Nyasaye, nembni na gin nembni makadho kanyogo, igoyo to walamo kodi Nyasaye. Kidwa ni mondo obi e kanisa, an adak Nairobi ka, kama iluongo ni Kibera, Kibera Olympic, Olympic Estate, house number 5. To kidwa ni walam kodi bende kanisa ne Kibera kama iluongo ni Katwekera, igoyo simu wamiyi direction to walamo Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu. Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Achi.